Erokamano Nyakwaramogi en tarik 7 dwe mar 10 2025 odiechieng'no ma bende waiko ni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market. A work permit will guarantee you a job. Migao mar tije onyiso jo Kenya mondo tigo bok makare e manyo tije pinje maoko. Hii ni project ambayo inakusudia kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri na kuweza kumudu maisha. They should open up their mind na wajue ya kwamba si lazima upate white collar job. Rowere ma pacho ka ijiwo mondo ndikre e chenro mar dongruok mar nyota. We are still in talks with SHA to see how we can have PWDs either benefiting from SHA services. Jogo manigi ng'ol mar obwongo e kaunti ma Kisumo kata cerebral palsy kwayo mondo ket thieth margi e okumba mar SHA. Ingi thuolo Nyakwaramogi mar ote machuok e laini mar ote machuok ari 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Riwruok ma jo-Obugi Chapa e pacho ka onyiso luoro margi ni sirikal odeko chulogi gope maromo milion 11.4 gino magilero ni nyalo kelo deko e go buge mag grade 10 chapa. Jakom mar riwruogno Kiarie Kamau owacho ni kwan buge madwarore ni grade mar 10 e pacho ka gin milion 7 mabiro kawo gi ndalo 60 go chapa bang'e ndalo 30 e keyo gin e skunde. Kamau nojiwo ber mar rito sa mondo mi kalenda mar somo kik yud ng'ikruok. The next major textbook supply is scheduled to happen between this month of October and December this year. It will focus on the supply of grade 10 textbooks, which is actually the first level of senior school. This is a major national project which involves 21 different publishing firms, and collectively, all these 21 publishing firms will be supplying 35 different textbooks and literary works for grade 10 learners. We, as a Kenya Publishers Association, are deeply concerned that publishers are currently facing severe financial constraints due to outstanding payments from previous textbook supplies which we made to the government of Kenya. As we speak today, publishers are collectively owed approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows: supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion; supply of books for grade 9, 234 million, giving us a total of 11.38 billion. Sirikal otieko achiel kuom chenro mantiere lek ma higa 2030 ma pacho ka mano apaya matudo dho wath ma Lamu gi piny Ethiopia kod South Sudan. Gedo mar apayano maromo kilomita 410 mokwongo dhi luwo Lamu, Masalani, Ijara, Garissa, Isiolo kendo muonyo omenda maromo siling bilion 28. Kal gedo makamano sani pod dhi nyime. E kinde nono gedo makamano manosidhi anga gi jatend piny William Ruto dwe mar 2 higani, kilomita 17 nosetieki ka nyaka sani kilomita 71 osetieki e bwo thuolo ma dweche 7 mokalo. We are happy with the progress. This bridge is quite consequential for travel, for business, for movement of goods and people. And we hope that you can keep to the target of December so that maybe this rains becomes the last rains when we are having what we have been having before. The price is 1.7 billion. So this is quite an investment from the government of Kenya. So we'll keep on checking, and hopefully if you can finish in December, we can work to get the president come and commission it.
Migao mar tije pachoka okwayo jo Kenya mondo obed katiyo gi yore mopuodhi mag sirikal e manyo tije e pinje maoko. Koloso e piny Canada kama en romo mar manyo ne jo Kenya tije e pinje maoko, jagoro mongirore migao mar Labour Shadrack Mwadime osiemo jo Kenya mondo othegre gi tiyo gi yore ma ok opuodhi e yor manyo tije e pinje maoko. Ochiwo ranyisi mar tiyo gi obok mag wuoth mag jolimbe mong'ere kaka tourist passport e manyo tije loka, gino ma ok oyie godo. I want to give a warning to young Kenyans that getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market. A work permit will guarantee you a job. It's better that we create this pathway and you're able to follow it to access the job that you need to take up in these countries of destination. Jagoro mongirore migao mar rowere Fikirini Jacobs okwayo rowere mathurka to moloyo mago mawuok e kaunti ma Kilifi mondo wuog oko ndikre e bwo chenro mar Nyota. Kaluwore gi jagoro no, chenro mar Nyota geto konyo rowere 50,000 ma higni e kind 18 gi 29 yudo siling 50,000 moro ka moro ma loko ohala mar konyogi dongore e ngimagi. Kano lose boma ma Kilifi, Jacobs nowacho ni oket thenge omenda maromo bilion 20 masiro chenro ni kendo dhi konyo rowere mohewo 800,000. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro opako mokalo chenro ma konyo rowere manigi lony e tije mopogore opogore to gionge gi certificate madwarore. In all the components. Kwamba kuna gaps. Kuna baadhi ya maeneo ambao response ilikuwa chini ama vijana wengi hawakujitokeza. Kunazo wodi kwa mfano hapa Coast ambazo huwezi pata vijana zaidi ya 10. Wale watu ambao tumejaribu kupeleka kwa job market ambazo tumepata kama county, lakini hawana certificate. Unaelewa? So it was long overdue kwa sababu niliongea hata na waziri wa utalii atusaidie tupate vyeti kwa watu waje watrainiwe kidogo. Sasa vile imefunguliwa, watu waweze kupata vyeti waende kufanya kazi. Sasa Seafarers, there are so many opportunities ya Seafarers. Last time walikuja hapa kwa tunataka kurecruit watu karibu 5,000, tulirecruit watu less than 100. Kwa mahoteli wana ujuzi but now certificate hawana. Kuna watu wanachukua pesa na wanapotea na the only thing they say utakuwa blacklisted kwa CRB. Hiyo peke yake hajali, yeye anaenda na ametumia pesa ya serikali. Pesa ni ya umma na wengine wanakula pesa ya umma na wengine hawakuli. I think that is a discrimination and that is the basis of my motion to try to change the law to make Hustler Fund a grant. I will be very happy if we make Hustler Fund a grant. Wananchi wapewe pesa wafanye biashara. Boniface Makoha, ma en jagoro mar chenro mag ohala e kaunti ma Busia, ojiwo rowere matiyo gi mbui mondo orwak wach mar chuogo thuolo mag tije kokalo e mbui kar keto gino margi e tije mag andika. Makoha ne loso e kaunti ma Busia e skul secondary ma Busende kachung' od bura ma Matayos kowacho ni weche mag tije osebedo matek, kokwayo bende mondo orwak chenro mar piny owacho osechako masiro rowere e yore mag ohala. Commissioner ma Busia Mwachunga Chounga bende nosiro ni chenro ni biro bedo gi kony ne rowere to mokalo moloyo to mago motieko skunde mondo oyud kaka yudo yore mag nweng'o. White collar job is shrinking. We are churning out almost 1 million graduates every day. Opportunities zile zinaweza patikana ni 200,000. Where are the 800,000 going? They should open up their mind na wajue ya kwamba si lazima upate white collar job. In fact, the richest people, ukiangalia kama wale vijana ambao wamekuwa wakisaidia na mambo ya Elon Musk, walikuwa vijana wa miaka 19, 18. Hii ni project ambayo inakusudia kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri na kuweza kumudu maisha. Tunashukuru hapa kuna vijana ambao wameweza kujiandikisha na wamehusishwa katika hii program, lakini pia wengi hawajawahi kujihusisha. Leo hii tutakuwa na vijana wengine hapa ndani na tutakuwa na viongozi mbalimbali ili kuweza kuwafahamisha kwamba wakienda huko mashinani waweze kusambaza habari hizi
na vijana wengi waweze kujitokeza ili tuweze kuandikisha. E kinde ma jopiny e kar chungo bura ma Ugunja ikore ne yiero madundo dwe manyien, Mwela Rokomno koro medo mako mach kendo ywayo jochung' ka jochung' mopogore medo donjo e rakruok ma kamano gi lek mar chope debe. Duond bura mar United Green Movement Party bende koro owalo Laktar Benson Obol kaka jachung' margi e laro kom od bura ma Ugunja. Kanoloso e sach nyasi ma sidho ayanga jachung' margi, ogai ma duond burano David Maraga wacho ni gin gi yie ni jachung' mabiro fwadho bandera mar UGM ema biro yombo e yiero ma Ugunja dwe manyien, kokwayo jopiny mondo osire lwedo. Jatelo no bende nokwayo duol matayo yiero pacho ka IEBC mondo bi ota yiero no e yor adieri kod ratiro. The party have agreed with Dr. Obol that when he is elected as member of parliament for Ugunja, he will serve the people of Ugunja in a free and fair manner. Imadoro singonu eni kawadi mbele kanyo ngata mabrodoro chungo tiko no mar UGM 1 year wa team e county koni. Agoero kamano ne Chief Justice Maraga mobiro kendo kod jo United Green Movement Party mobiro duto mondo okonya. Jo Ugunja sani koro mor kendo ging'eyo ni ginyalo yiero jatelo mabro konyogi ka gidhi mbele kendo ka gikonyo nyaka jogo mabiro bang'e, nyithindo mabo biro koro nyalo mor nikech osemigi nafas kokalo kuom United Green Movement Party. We've just launched the campaign for the by-election in Ugunja as a United Green Movement Party. We are supporting Dr. Obol, who is one of the aspirants for the position, and we came here to launch this campaign. We are happy that the people here are very, very warm and they are supportive, and we want to appeal to the voters to come out in large numbers and vote for him. Speaker mar Senate Amazon Jeff Akingi okwayo jodak ma Busia mondo wuog oko ka romgi ne cheno mar winjo kendo ng'eyo kaka od bura mar Senate tiyo. E romo manobagi e kaunti ma Busia kod Gavana Paul Otuoma, Kingi noseo governors mamoko ma ok sir lwedo senators e chenro mar kedo gi mibadhi e counties gi. Kingi bende ne ochiwo siem mager ne jogo malando weche mathuo governors kod senators, komedo ni gavana ka gavana nyako neno ochung'ne omenda ma county e yo makare. There is a very thin line between Nairobi and Kajiado side. Otherwise, Karibu, thank you and welcome, Honorable. To be my Modoniwa and my neighbor. We used to be neighbors. Wazwa Busia ni muhimu muje mumuone gavana wenyu na baraza lake likieneza Senate kwamba ile hela ambayo imetoka Nairobi kuja Busia imetumika vilivyo, ili mujihusishe katika matumizi ya pesa hii ambayo inakuja Busia. Maana yake pesa hii ni wana Busia. Kwa hivyo ni nafasi murwa ya kuhakikisha kwamba wakazi wa sehemu hii wametangamana na Senate na pia wamejihusisha moja kwa moja na jinsi bunge la Senate linafanya kazi. We can only feel welcomed, and we hope what they are going to pick up here is going to be used to strengthen devolution, to build institutions, to correct problems where they are, so that we are able to build a better country. Busia, as you are aware, is a border county with a little bit of unique challenges here and there. Jokanyo marito nyithindo manigi tuo mar ng'ol mar obwongo koro kwayo piny owacho mondo ketgi e bwo okumba mar thieth mar SHA, ahinya to ni mondo one kaka nyithindogo nyalo yudo thieth nono maonge chudo. Ka giwuoyo e wi kony ma igolo ne nyithindogo manigi tuono, gikwayo ni jokanyo mondo magolo chiwo ne nyithindogo mondo bed ka golo gigo mani kare ma ok med chandruok ne nyithindogo. Magi ne giwacho nyasi mar hingo odiechieng' mar ng'ol mar obwongo e laro mar kar thieth ma Ojola e kaunti ma Kisumu. So taking the child to occupational therapy was expensive because I used to do it
at a private hospital, and every session I was charged 1,000 shillings. So that one is 2,000 shillings in a week. So just a normal person cannot manage to get that. So I think it should just be free. So now a policy is coming out that all these devices, as they are issued, they must be ascertained medically, and therefore every other person that will receive that assistive device must undergo medical assessment and given a device that is tailor-made for him or her alone. So we, as a council, we're still in talks with SHA to see how we can have PWDs either benefiting from SHA services. But at the moment, to be honest, it's very, very expensive, and that's why you find that many people are hiding their children. They don't want the children to be out because of the level or the condition those kids are in. Yes. So currently it's a gap, but we're talking with SHA, and very soon I think something will come out of it. Sirikal mapacho ka ochakayanga cheno mar gero kar somo kata library ne jogo maonge nyalo mar neno e kar tiegruok ma Machakos Technical Institute for the Blind. Cheno no biro bedo mokuongo kendo makende Afrika ma ugwe gi madiere, ka bende obiro siro somo ne jopuonjre maonge nyalo mar neno e kar tiegruok mar tije lwedo no. Cheno no dhi muonyo omenda maromo $85 ka Rotary Club ochiwo $2 million mar ng'iewo computers kod gige somo mamoko. Even if the journey has been long, I thank the Almighty God, because comes November this year, I'll be leaving this institution with a diploma certificate in human resource. There's approximately 2 million shillings worth of equipment up there. That includes the desktop computers that you've seen, the readers, the braille papers, the talking calculators, and indeed many, many areas of education that are covered up there. MTIB has stood as a beacon of hope and empowerment of persons with visual impairment over the years. And indeed, it has grown to become the only technical training institution in East and Central Africa offering craft courses specifically tailored for visually impaired persons. This is no small feat, but an achievement worthy of national recognition and celebration. Lieto kwako kar dak ma Isili bang' achudhe kelo lweny ka gidwaro lope kod ute mag familia mar Kenyatta e yor agoko. Magi notimore bang' doho wacho ni onge muko kata gero ot moro amora e alworano nyaka bura manochwal e doho e wi ywaruok ma kamano winji kendo ng'adi. Familia mar Kenyatta wacho ni gin gi nonro duto manyiso ni lopego kod mwandugo gin magi, ka kata kamano achudhego pod oramo kendo temo yeko gagoko. Giywak ne jatend piny William Ruto mondo ne ni weche ma kamagi ok odhi nyime e bwo telo mare. Bende giwacho ni jatend obila ma Starehe osebedo ka miyogi it modino kata kobedo ni gisechwalo lipode mag kamago. Hiyo nyumba inabomolewa ni ya familia na inajulikana, hata OCPD anaijua, huyo Fuad anaijua, lakini wao wanasema plot ni yao. Kama wewe ni mwenye hiyo plot na kama wewe unasema plot ni yako, ile kitu unatakiwa kuonyesha kwamba ni yako, unatakiwa kutuonyesha title ndio hii na niko naye, kwa hivyo hii shamba ni yangu. Hakuna kitu kingine ambayo unaweza kusema ati hii ama hii. Hapana. Kama ni kununua, ulinunua ukanunua kwa nani? Manguns ndio wamewekwa huko juu, ndio wanabomoa. Na hata OCS yeye mwenyewe alikuwa katika scene hiyo. Kwa hivyo ile operation ilikuwa nimeambiwa ameenda, yeye alikuwa hapo. Obila e boma ma Kakamega manya chich moro moyan nyinge kaka Kasim Asman mane oringo bang' rodho kendo nego jaode kaluwore gi ywaruok e wi $5,400.
Jalno kod japiko wachore ni notero ringre min ode ka thieth mamalo ma Kakamega kaeto gidok gi jwang'e kendo e kar kano ringre mar jomotho e ka thiethno ma Kakamega ma giringo gilal. Kaluwore kod Elfas Mudavadi ma en jalibamba, achichno ero nobiro tok nyisogi ni jaode norodhi gi jalibamba moro ni kendo notho ka noyudo itere od thieth maduong' ma Kakamega. Jolibamba wacho ni achijno gi min ode ne laro siling 5,400 ma dichuono wacho ni min ode nokawo. Kielekea mpaka saa 3 akawa sasa ni kupiga sisi wenyewe, akasema kila mtu angalia nyumba yake, akaniambia kazi mwameua pipi na mimi mori na tie na mimi mimi sichajua, lakini jioni bila nilikuja kwa mama Paranyuko, kazi alikuwa anafanya nini, anakombana ati Morina amechukua pesa zangu 5,400 na simu. Na baada ya kumpiga alimuumiza, na baadaye huyu mume ambaye ni Athmani yeye mwenyewe aliweza kubeba yule bibi wake akisema kwamba anampeleka hospitali, na kweli alifikisha Kakamega Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya Maureen Kassim alikuwa pronounced death. Waliweza kufanya uchunguzi ya mwili na wakaona alikuwa na majeraha kwa mwili. Jonyuol mag japuonjre moro ma nyinge okoyangi e gwenge ma Hasoko e kaunti ma Bungoma sani koro kwayo ratiro kowuok kuom sirikal bang' ka wuodgi nogo kod jatend jopuonjre kata prefects manomi chik makamano gi jalup jatend sikunno moyangi kaka Daniel Mwatuni. E lipot manochiw tarik 29 dwe mar adek higani, japuonjreno kod jowadgi moko 4 mane wachore ni nokwalo mumbe 5 nolornegi e klas mar wer kata e klas kanyo kama ne giyude chwat kitiyo gi tonde mag kompyuta, apat kod nyono gagwecho gino manoweyo japuonjreno kod hinyruok e lumbrune mar onding'e kod ng'ute. Bang' kanyo japuonjreno nomi barua mar riembe skunno, gino manokelo chandruok mar paro. Nimetulia hivi jioni na rafiki yangu, napiga story nyuma ya darasa tukiandika vitu zetu hapo. Na nimemalizana na yeye, nikaenda washroom. Toka washroom ndo narudi darasa, nikakujiwa na 3 prefects from the same class wenye nilikuwa na wao. Wananiambia, Jeremy, kidogo tuende hivi. Basi tumeenda, akanipiga kofi, akanivuta ndani, ingia. Mimi nikaingia, anza kuniuliza maswali. Kijana vile alitibiwa, aliumia, kwanza nikapeleka the nearest dispensary ya government, nikapeleka police station kuripoti hiyo incident, nikarudi nikapeleka Moi Teaching and Referral Hospital, akatibiwa, akapigwa x-ray, lab work zikafanywa, akapewa madawa, dressing zikafanywa kwa hizo vidonda zake zile ali sustain hizo ma injuries, akaenda shule. So from the time ilibidi ni transfer from that school. Since the time alitibiwa the initial treatment mpaka saa hizi amekuwa on follow up, amekuja around 3 times to be specific. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago motelo ne yweyo. Reverend Dennis Opio kod Mama Karen Otieno mar ACK mar Kabondo giwacho ni gimor gi news mar Ramogi kelo negi, kendo gimoso jokristo duto ma Ayiengo parish te kotelnegi kod japuonj Ruth Owuocha. Machielo bende aneno ka ni good afternoon sir, aneni Malere TV kanyo, mano mwalimu Ken Peters Ng'anyi, head teacher Luore. Kaeto machielo bende ma oro te mare Ndori Nyasiaya wacho no winjo maber ote makuyo to oyieno ahinya. Amor gi chenro mar nyotano mar Kosewe Ward. Jaka Black onge mar tije omiyo rowere timo timbe maricho e pacho ka. Kaeto machielo bende wacho ni
An Loli, utulivu kaya Gwasi Magunga, Ramogi TV neno makare. Director mara nika penja nika uono pokamoso Jo Odundo mtu kubwa size ndogo. Waka uiwe matenia kwa Ramogi kekedi mabora. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ngamarach. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ujuri to koro kine machagi ma eno kilo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machigni nyakura monga juange chenro mar Goma Owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka wasanii. Tichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo jolimbe mawuok e pinje maromo 39 omole kaunti ma Malindi gino majiwo limbe kendo mawelo medo donjo godo e pachoka motelo ne nyasi ma Christmas kod higa manyien. Welogo maromo 500 dhi bedo e romo mar limbe machakore kawuono nyaka tarik 9 kokale chenro ma ji giwegi majiwo weche mag limbe kod ohala e gwenge makono. Chenro ni tiego jolimbe go e weche mopogore opogore mabero piny Kenya. Over 39 different countries coming to have your meeting here, because this will be a big boost for making Malindi be known all over the place and Kilifi County.
I always say that we are very proud to be one of the very few destinations in this area where you can have breakfast on the beach, lunch in the park, watching game, and dinner on the beach. I don't want to bore you with many stories. I hope I'll have a chance to join you in the next days. But I want to take this opportunity from the bottom of my heart on behalf of the county government of Kilifi to welcome you to Malindi. From 39 countries around the world, we've got over 500 people joining us over the next few days for meetings and for content and for education and to showcase this wonderful part of Kenya. We chose this part of the region. We look at various different parts of East Africa because the idea is that Essence of Africa is a travelling show. So to be able to bring it to the Malindi region is very special. We looked at where could we go. Last year we showcased cool, fun Kisa out of Nairobi. This year we wanted to showcase coastal charm and something really special for our international buyers. Romo mar Komesa matwak ewi weche mag ohala mokelo kanyakla pinje 21 mantiere Afrika ochakore anga kawuono e boma ma Nairobi. Twak ma kawuono ne gijiwo kendo yaro hand maua kaka achiel kuom ohelni madongo ma Kenya timo gi pinje ma Ingereza. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe ojiwo achiel mar timo ohala kod dongruok e kind pinje 21 manie riwruok mar Komesa. En romo ma ochakore ayanga kawuono mokelo kanyakla pinje 21 mantie Afrika. Romo mar Komesa mageto twak ewi yore timo ohala e kind pinjego. E odiechieng'ni mokwongo, twak mane obedo ne en marango yore bero ohand maua, olembe kod alode ma piny Kenya timo gi riwruog pinje Ingereza EU ma osebedo gi midhiero e kinde mokadho. Owing to recent challenges with stricter European market entry requirement, the government is strengthening compliance systems as well as seeking out new markets in other areas of the world. Kenya omedo chiwo singo mar yaro ohand maua, olembe kod alode ma itere pinje maoko kendo tiyo kanyakla gi pinje 21 mag Komesa e loso chike mabiro tawo chenro mag ohala e kind pinjego. You have seen the growth in avocado, growing very quickly. And we have no doubt that avocado is going to be one of the key export crops in the future. So with that kind of ecosystem that we have, it simply tells you that we have huge opportunities. All we need to do is partner properly with the regions, the rest of the world, the European Union, and then we expand growth. But also of importance is the issue of value adding our products, because we, as much as possible, want to add value to each and every agricultural product that we are producing. If we add value, we create jobs. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe opoyo okang' ma Komesa osebedo kakao mar jiwo chenro mag ohala e kind pinje 21 mantie Afrika ka koro medo kwayo nywako lwedo e neno ni chenro mag tiegruok e wi yore makare mag timo ohala ojiwore. Romono biro dhi mbele kar bagro ma KICC nyaka tich ang'wen jumane. Ji 7 monywando laktache ma kod kar thieth moro ma ji giwegi ma Mtwapa e kaunti ma Kilifi ochwale do kituro gi mibadhi agulu mar okumba ma thieth ma SHA. Achijego ituro gi mibadhi mokelo lal mar omenda maromo $2 e aguch SHA. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode leronwa matut. E oboke mar ketho ma ondikne achije 7 go, oyangi ni timbe mag mibadhi ne gitimo e kind tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 higani. Ketho go oriwo koda katimo miriambo e oboke mag okumba mar SHA kendo kelo lal mar shillings $2 million ka owuok e agulu mar SHA. Achijego gin Patrick Kimuyu Kanya, Faith Chepkirui Bill, Stephen Okinyi Ojwang, Justin Baraka, Pauline Wanjiru, Nadia Mbevu kod kar thieth Majambo Jipya Medical Clinic. The particulars of Count 1 provides that on diverse dates between 1st November 2024 and 30th June 2025 at Jambo Jipya Medical Clinic, Mtwapa, a sum of 2,032,680, which is alleged to have been paid by SHA. Count 1, the offense is premised, or is that of conspiracy under the Penal Code. But the particulars of the charge speaks
to the Mother Act. Ranyisi ma ochiw en mar Patrick Kanya kod Faith Chepkirui ma itudo gi keto SHA chulo Sh30,000 kuom riambo ni jatuo moro ma nyinge Mary Njeri ma ripot mane ochwal ne SHA ne nyiso ni onyuol e yor pala to kuom adier ne onyuol e yo ma kawaida. Achije mamoko magin Stephen Ojwang kod Justin Baraka itudo gi thedho obok mag thieth e lo jotuo moko ma oyang nying gi kaka Agnes Chisinde kod Lucas Mwamba kendo magichwalo obok go ne tend SHA mondo mi giyud chudo. Achich machielo manyinge Pauline Wanjiru itudo bende gi ketho rocho kar kano nonro mar jotuo kendo ndiko miriambo e wi jatuo moro. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. E bwo thuolo mar higni 14 sani, miyo midendo ni Phoebe Akelo osedak kod nyathi man kod ng'ol mar obwongo mong'ere kaka cerebral palsy. Ngima ma okoni ok osebedo mayot ahinya kendo dwaro chuny motegno kaachiel kod sir mowinjore. Te odiechieng' ma kawuono ni ma piny ngima nyoro hingo odiechieng' mar ng'ol mar obwongo, weche mag akwede, garama mamalo mar yedhe kaachiel kod nok mag kuonde rito jok ma kamago okoni pod en midhiero mapek. Jafwambo marwa ma Mombasa Georgia Oko notimo limbe e ode kendo miwa ler makama. Od Phoebe Akelo manie gweng' ma Chiuda Mombasa. Kae ne ayude koikore mar chiwo yath ne wuode mani kod ng'ol mar obwongo. Kaseloro to kora arwako ne gode e ume. Opimona ni nyathineno ne onyuolo ka ngima maber, to kata kamano ne ofwenyo ni en kod midhiero bang' dweche buora. Koro nyathina ni ngima kata king'iye to bera ochwe nyathi maber, lakini koro neno ka ng'ute nudni ok nyal chung' kende, wenge gi ok mbalre maber. Kaso koro rieruok moro nobiro ma koro nokanyal ng'e ni en mane. Koro nafwenyo tuo ni ka en gi dweche 6 monego bed ni nyathi bet to koro nokobet maber. Kata kamano, ngima onyisa ni ok osebedo ne mayot ahinya gi familia mare, to chutho i wach rito nyathino. Samoro modonje familia no, ado wacho ni nedo ka familia te bedo mong'ol. Bedo mong'ol e yo mane? Nikech kaka koro an miyo marite. Nitiere gik moko mokanyal timo. Nyathini odwaro ni mondo ng'ato bed kode are okinyi nyaka odhiambo. Kama neno bede ni ok onyal wuotho, ok onyal chiemo, ok onyal kata losruok, olosore mana kama entiere ni. Koro mano nyiso ni tije ga moko ni koro inyalo ndika kata kama ne awuogo okinyi taduogo godhiambo, an kuoma ok nyalre. Achiel kuom pek mantiere okoni en wach yath. Yedhe ma nyithindo gi tiyogo bechgi tek sana. Kaka an seche ma awacho ni dwe yedhe gi nikech en yedhe mopogore opogore, anyalo tiyo gi 30,000. Kando gi yedhe motiyogo, nitie jarwech matimo occupation therapy. Nikech an ahingo nikech koro antiere katimo ne home caregiving, nitiere daktari mabiro to rwae. Koro nyalo yudo ni per section achulo like 1,000. To mano itimone pile nyaka ndalo 5. Nikech koko timne mano, tineno kaka fuondege gi bro dolore. Nok mar kuonde mag rito nyithindo ma kamago bende okoni en midhiero, gino mokoni kaber to piny owacho nego rangie matut mar reso jonyuol mani kod nyithindo ma kamago. Tinyalo yudo ni jok makonyogi kata mapidho gi chiemo, makonyogi ka gilosore, inyalo kata ka gin ji 2 kata ji 3. Ji 3 gi nyithindo 30 machalo kama bedo matek. Aseng'ang'ana kaka janyuol, waseng'ang'ana to chutha duoko ni Nyasaye kama nikech osebedo jakora. Weche mag akweda mageto familia go okoni pod en midhiero, gino mamiyo moko kuom familia pando nyithindo e udi. Jambo hili kulitoa kwa community, kwa watu ni ngumu sana. Watu bado wanaamini kwamba kuna ushirikina ama kuna makosa fulani ulifanya ndio upate mtoto kama huyu. Jambo ambalo si la ukweli. Bedu miye uru jonyuol gi support. Lemne gi uru. Kikuchak siemo gi nino timo kama, maybe kidhie kanisa, maybe nini timo richo moro, ka ine anyuola, maybe nitimo gimoro makwero, ka intiere piny ka, walemnegi nikech ngima to Nyasaye machiwo. To e odiechieng'ni ma piny ngima dhialo jogo mani kod ng'ol mar obwongo, kwayo en ni piny owacho ranggi kod wang' mamuol kendo jolgi e weche mag yedhe to kod kuonde ritogi. Nasema kama serikali ingekuwa inatenga, ijue watoto kama hawa wako, wawatengee shule
ambazo ziko karibu na mahali ambapo wazazi wanaweza wafikisha kwa urahisi, itakuwa jambo nzuri sana. Okang' maneno ko ogoyo chakre aware ka indwecha uchiel manyaka sani koro wagi kode higni 14. Waneno okang' matin lakini waneno ka en gi pogruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwan mar ji mosewito ngimagi kaluwore gi muoch ma nyaldiema yo Transmara e kaunti ma Narok ochopo ji 5, ka ji mamoko 45 bende orwaki e ute mag thieth mopogore opogore e kar chung' od bura ma Kilgoris bang' gamo tuono. Kaluwore gi jotuo morwaki e od thieth ma Transmara West, nyo gibedo kod ambululu mager kendo chuno mondo giringe e ute mag thieth. Crispin Otieno nigi ler kowuok e kaunti ma Kisii. Odiochieng' achiel bang' ripot wuok ni tuo nyaldiema omuoch Transmara West kod Transmara South, achiedh nade medo donjo ne oganda mawuok e alworani bang' kwan mar ji ma otho medore nyaka ji 5 kachop kawuono wuok tich. Hospital mar Transmara West ema koro obedo kar temo reso jotuo ma medo yudo midhiero mar tuono. E hospitandni, jotuo itemo resi kochakre e nyithindo, mine kod wuone, ka moro keto geno mar yudo nafu bang' gamo tuono mar nyaldiema. Joseph Ongeri en jadak ma Majengo, machiegni kod boma ma Kilgoris, lero kaka otony e lak midhiero bang' tuono kete piny kendo chuno mondo ochwale e hospital. Nilianza kutapika damu na kuhara. Mimi ndio nilipitia mengi, nikaona kama sitakuwai, lakini Mungu ametujalia na watu wote wenye wamekuja hapa wamehara hiyo style, lakini wa madaktari wetu wamewaokoa sana. Machiegni gi Ongeri wayudo Alex Lemayan, mabende medo yudo resruok bang' gamo tuono ka ene gweng' Mashankoe. Tumbo ilianza kunisumbua sana, nikaanza tu kutoka nje, nikajipata na hara tu kuhara. The patients presented with a very watery, whitish, some greenish diarrhea and severe vomiting. Several patients came into shock. Kaluwore gi midhiero no, sirikal mar kaunti ma Narok ooro apisas mag thieth mondo tudre gi mag sirikal mamalo mondo gitim nonro ewi muoch mar tuono. Tumekuwa na admissions, watu ambayo wameweza kulazwa katika hii hospitali mpaka wa saa hizi 45. Tutahakikisha ya kwamba wananchi kila mmoja wao awe na choo katika boma lake, watumie vilivyo, wanawe mikono kila wakati. Migao mar thieth bende okawo okang' mar goyo marufuku uso mar chiemo e chirni kod otende manie gwengego kaka yor gayo tuono. Crispin Otieno, Ramogi TV, Transmara. Erokamano Nyakaramogi, en thuolo mar kawo yweyo machielo. Awinjo ka jatuono wacho ni wagonjwa wote wamehara hiyo style. Kora kiani nitie style mar dieo, mana winjo kawuono. Lak chogo. Kata kamano wakawo yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the